Ingen mano en leadership problem. Nige mogo ka ginentie to be ne chamo gi. To problem mantie sani en nuwa onge tije. Skunde bende ma colleges mantie bende joma nyalo access gin joma nego pesa. Koro gimomiyo mogo ka ni chama ng'eny en ogolo pare en sama un idol ing'eni ng'ama dhano sani ki in idol tibo non kichamo koki ineno onge gimitimo nyaka icham koki gik milago maga diseases mad natural. If you talk to doctors gibiro nyisi ni mago natural. Piny maber en ka gimobila no biro is a challenge. Koro kudine no gole okon nikech nitie ng'ama pidhe bo come to that level. En commercial enterprise ma jomoko gimotimo en no hike time. Ing'eni ka Uganda kidhi to giketo sami madhe kong'o ogitamo ji madho kong'o to giketo sami madhe kong'o ma ibiro nwang'o ni sa 10 koromo to kada dhako bet piny koro chama busa. Don Kenya ka bende wan gi chik moro mar madho kong'o. Wan ing'eni wajaketa gik moko to kwa keti gi policy. One very good in making constitutional laws. One ber ka one members of parliament maloso chik within a day. To mano rumo kamane ngimo kani kabat. Kekinyi nwang'o kipenye ni ginyi ne chik to wacho ni mano wan pokwa police ngisi ni wan man pokwa wacho nwa. We have another instruction. So mawagi gin ga gik moko one an ambitious country. That one is a challenge to our leaders. Koro gimone go team. If I was this governors, to I identify no joma ma chamo mogo kage. Age genango. To what is their problem? You know data collection. Kisono data collection. Then one problem jogi. Do bed no one leaders. Emma wa miyogi ni timore kose enango. Kose pin. Koro iye ni geji jogi. Magi nwango time matin. Magi nyalo madho ogi digo mogoka. Ing'en wan chon kani wadongo. To kata kani ndi mwamo bede thum gotieno. To okinya dhi buthum ru ni woko ko ken party mong'e kor gwen. Nyakirang sami donjo wama ute mamalo kok yaw kapod simba ni poko yaw. Nikech ndalo ano bichwadi ka boka nyakani dhi ndalo. Those ones were there. Japuonj kane oneno nende dhi bodho. Japuonj dhi adhiya ma japuonj be okobiri bodho en odwa ng'eyo. Nyithindo mapuonjo ga moko mofuyi kagi ang'o miyo gifuwo. Kara nyithindo gi dhi bodho en obiri bodho kanyo to chako ndiko nyingi ji. Kinywi parade unwango those kind of things. Those were deterrents mane itimo. Majong'e unless en Friday kata Saturday kata lor school. Thum ka dhiye okanyal miela bal. Ntie kaka kora miela gikra. So gik mogo kagi the county government ma kochande ogisotiyo gi jogi maber. Kiwache adier ma Nyasaye. Ogisotiyo gi jogi maber.